Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwa wuok e junction Masiala, kama bende en kanyo ma bende nitiere riwruok ma bende timo tich mar pikipiki, ka bende wadak kawo pachgi kotenore kod twak ma wan godo e studio wa kawuono mar arita kwe kod boda boda. Kaka wayudo ni pile nitie kaka arita kwe oserochore ahinya e kaunti ma Kisumu kod counties mamoko, ka bende thothne ka iyudo jogo ma bende ihinyo ga kotenore kod weche mag arita kwe kata irocho ngimagi e yor arita kwe, iyudo ka giwacho ni gin jogo ma bende gibiro, iyudo ka ng'ato nyalo nyisi ni ne gin ji adek, ne giidho apiko, gima ne gitimo mokwongo ne gigo taya mar apiko e wang'a mano kanyal neno gi tapo mana ka nitie ng'ato kogo wiya gi gimodingli. Ka kamano kokalo so mang'eny mago miyo jo apiko itudo kod joweche njore kod weche rocho arita kwe. Ang' nadhi achiel kachiel ir jo boda boda ma kaendi mondo gin to gimiwa pachgi kotenore kod wach ma kamaendi, ni to gin to ginyalo wacho ang'o. Ben adieri, ben gima ber tudo jo apiko gi weche njore kod rocho arita kwe e alwora kuma ji odake. Machiegni king'iyo kamera kacha, ichako na gi nyingi, timia pachi kotenore kod twak ma wan go ni. Okay, an mokwongo karawe nyinga iluonga ni Dickson Otieno. An security ma base kae mar boda boda namba Sinyolo NSBG. Kotenore kod weche ma osebedi ki imieno go jo apiko, mimieno go kod jo apiko jo apiko duto te ogin jok maricho. Tiere jok mane igi ma bende odonjo gi pachgi giwegi, but jo apiko duto te to kanyal wacho ni giricho. Okay, insecurity kuom watu osebedo ma ok ber ahinya, nikech tiere jo apiko mosecha ma iluongo nyingi seche duto te, kata ne bedi ni jakuo, nikech nyalo yudo ka jo apiko moko okwalo, kata jomoko ma jonjore okwalo apiko kuom jomoko. Ka gisekwalo apiko to gibirogo then gitimogo gimoro kamoro, koro ibiro wach ni apiko ma kamaendi emotimo gima kamano ero, but ok gin jo apiko duto te. Koro ok ang'eyo ni wanyalo konyo sekta no kata wachno e yo machal nade. Erokamano ahinya. Ang' nateru achiel kachiel ir joma moko mondo gin be gimiwa pachgi kotenore kod wach machalo kamaendi. In kaka jalno mani ka, inyalo mana miya pachi matin kotenore kod wachno endi, kata obedo ni okin jalno mariembo apiko to in japiny ineno ka arita kwe oserochi, ang'o minyalo wacho mana pachi matin kotenore kod ben gima ber tudo jo apiko gi weche rochruok mar arita kwe koso? Mana matin kichako gi iluonga ni Peter Odero. Tudo ja apiko kod njore ok en gima onego bed ni itudo gi kodo. Cause gin jok mane owuok ne dhi dwar, to e yor dware ma giromo gi masira kabila no. Koro ok jo apiko duto ma onego bed ni iketo kod gik ma ohusika kod gik jonjore mago kende. To kotenore gi wach security, bende en adier ni jo apiko ema miyo weche security rochore? Ok en kamano. Security ok jo apiko ema kelo insecurity e gwenge kata mana kuonde ma wadake. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kateri ir ng'ama chielo, ang' ne en be olernwa ni to ang'o monyalo wacho ewi wach ni endi machiegni. Teng'eyo kamera kacha, mana pachi matin. Changanyikiwa shwali. Koro mana ewi weche jo apiko mitudo kod wach rochruok mar security kichako gi nyingi. Gi nyinga iluonga ni Brian Owinga. An achiel kuom jo boda boda ma namba Sinyolo ka. Ka dawuoyo ewi security ma jomoko kawo ni jo apiko gin jo maricho. Jo apiko gin jo maricho. Jo apiko en ng'ama ibiro ni ting'e itera kuma kama, timiye pesa te gini. But nitie jomoko mokawo advantage gi mano. Ng'ato nyalo biro kawo apiko ni gotieno to nikia kuma odhi to dhi otiyo gi apiko ni. Kinyi ne winjo ni ati apiko ni nomaki ni ka polis ni utimo gima kama, titing'e ni koro ing'e ni jopima ni jo apiko gin jo maricho. To jo apiko en ng'ama ber, en ng'ama ni mane transport sector notimo tich mokele. Koro kwa mane munyalo kwayo piny owacho nikech wach ni to koro osemiyo nying jo apiko ok ber ahinya? Kwa munyalo kwayo piny owacho gimoro mane kelo mar sako cha, mane ji register cha. Koro ka ng'ato timo gino tiluwe e sako ne, nyalo konyo sana in terms of security
masani okethore gweng'. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas gi e thuolo ni endi kaka isewinjo ka giwacho ni jo apiko gin bende mana jogo ma bende ni e yor manyo, ka bende nitie jogo ma bende tiyo kod thuolono mar tiyo kod apikni wegi marach mana kokalo kuom sama gikwayo ni konyaga apikoni to gino ok en gima diere. Koro giwinjo ka gikwayo kanyo ni ka piny owacho nyalo dhi nyime kod wach andika manoket ne jo apiko to mondo omi ka gima kamano timore tiluwe ronda mayude ni to mae ng'ama notimo gini, ng'ani oya kanye to owuok kanye, tinyalo thir weche mag arita, rochruok mag arita kwe, kendo alwora nyalo bedo kama ber dake. Ka ionge gi penjo moro amora gi e thuolo ni endi, anyalo duogo ni e studio mondo idhi nyime. Gi penjo koro kapok awei kata midhi kata giwacho ang'o kotenore gi weche go mag CCTV gi keto chenro mag wuoth e kaunti ma Nairobi, e kaunti ma Kisumu, ahinya boma ma Kisumu, mondo mi otim gi e yo moro makare manyalo bedo kata ni jonjore gi ginyalo bedo gi gimoro ne tracking, ng'ato kodhi kanye, okwelo ka odhi kanye, kata kor mieche wacho kuonde ma gidake mopogore opogore. Pach jopiny to gin mage kotenore gi weche maka manyalo duoko piny chenro mag kuo kata rocho arita kwe Kisumu koso? Erokamano ahinya Cleophas, ang' nateri achiel kachiel ir mokwongo mondo oduoka kotenore kod penjo no endi. In kaka jalno moteno ne security ma kaendi, wach moro no wach ni dwa chak ket weche mag CCTV kata wang' dede mimenyo godo alwora kuonde ma ji odak mondo konye duoko piny rochruok mar arita kwe. Inyalo wacho ang'o? Be ineno ka timno kokete e kaunti ma Kisumu kaendi to dhi konyo? Gadieri makende wachno to ok rach ahinya. Koket CCTV to nyalo konyo mang'eny ahinya, nyalo miyo gi identify ni to ng'ama kama emotimo gima chal kamano ero. Kech seche moko inyalo tim gimoro, inyalo maya kata mana piko somewhere kana dhi e tich kamoro ako kata customer to maya piko kuro ero, apiko no chako duogo tim go njore e area mantiere, tibro wach ni an ema timo gino ero. Koro koket CCTV to bro identify ng'ama timo gino ero gi joma jonjorego eko. Erokamano ahinya. Machiegni mana kaka japiny inyalo lero no matin ka bende wach keto CCTV mondo ng'igo anena ka jok matimo njore omak gi mondo mi kony e duoko piny wach ma kamaendi. Inyalo wacho ang'o kichako gi nying? Yani iluonga ni Evan Sochieng, an wuod Kisumu kapuonja ka. Keto CCTV ni to nyalo konyo, lakini gima wang'eyo ni nitie jok mibiro maki. To bedo no make kosechopo ka police case to biro rumo ka police. Gimose dhi ka police kata obed mana ng'at moneko, iwinjo ni ng'ano duogo e gweng' en ng'at mosewe, lakini kowene jopiny monegi jakwa achiel to duoko njore ni chien. Koro ineno ni owene jopiny okaw chike lwetgi mar nego jokuoge kata jok marocho arita kwe e gino mabiro duoko moloyo keto CCTV to keta mondo konywa e neno jogo kod mako jogo, lakini nitie moko ma bende koseyudi motamo sewene police kucho obiro duogo kendo obiro duogo gi experience mar kwelo moro ma yudo ni oseneko dhi ka police oweye, poseduogo pod obiro chako neko, obiro chako timo ni kuchocho waseng'iyo go waduogo watim gini. Koro ka dipo ni oseweye kuchocho to nosetimo marach, koduogo to we mondo jopiny okaw kode atua. Erokamano ahinya. Imbe abiro iri kaka achiel kuom sekano mondo imede gimoro matin kotenore kod wachno. Inyalo lokori matin king'iyo kamera kacha chaendi mondo igol na pachi kotenore kod wach ma kamano. Keto CCTV rocho arita kwe mimi itudo kod jo apiko ben adieri to ineno ni keto CCTV nyalo konyo e duoko piny rochruok mar security ngi kacha lokri kama. An mokwongo gi nyinga an Raselo Dhiambo Dongo. Gima wacho en ni gima wadwa wacho no endo, gima timore ni nitie joma timo gigi joma undu gi endi no omaka gi sirikal to tiyo gima tu diskusho chako weye ti joma kama nyalo maki to gin joma nego sero joma gone watne mredi chako gole koduogo chako timo the same thing. Koro gima no kwa sirikal ni kakoro mano dhi kama no endo kakoro ngato chako duogo gweng ta kwa serikali koro kwa ni jopiny okawe to ta kwa chike to kaka wan jogweng kata kaka jopiny to kwa dhi marach kete wan gigi genyo wan wawuo wan jopikipiki imawa itongowa wan gi a lot in security kaka koro Kisumu West Kaindi my Kisumu West sub county there's a lot of in security no yendo pikipiki jadi from Sadek ima yitongi ima isimu ima ipesa
to kora kafele okaw pesa gi simu to weyi to ichak itongi kendo. Koro wach koketnu CCTV kata wang' dede mabro menyonu jok ma inyougi bende nyalo konyo duoko piny insecurity miwacho ni ng'eny Kisumu West kanyo. Okay. Kadugi kanyo endo. CCTV is a very good thing. Gima ber. But remember CCTV giendi ng'eny gi CCTV kata kiel onge. Ibiro mana ni ngani bedo kama endi to ngani endo. Koro gimo kang'eny ma pore dhi penji to CCTV endi bendo bedo gado ani fadeni this is the real person mano timo gini endi. Mane pod chando waga kawuono. Kamana enya. Cleophas ageno ni penjo ni oduoki kod wach CCTV kendi winjo paro mopogore kowuok kuom jogo ma bende gin jo boda masinyolo Junction but Siala ka Kisumu West ka bende gi thuolo ni endi donge ang' na wey monda ringi adhi afuon weche ma bende medo tucho e county ma Kisumu kaendi ka bende wadwa ringo nyake magawa ma Siala mondo wanyal kelo weche matucho. Cleophas. Erokamano Nyamilicent, koro anyalo weyi mondo idhi isetimo maber ahinya jodak ka alwora ma Sinyolo kanyo wayudo twak moro makare ahinya kendo kinde machielo wabiro